Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere wan bende wario maber e Ramogi TV. En morwa mar bedo kod odiechieng ka wagomba ka wapuonjore wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Yena mondo miarwaki e chenro mar penj laktar mabota yena Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio ka. Abiro miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kata doko ni oken wenda ahinya penj laktar to warwaki machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi, alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche nikech dendwa en gima wachamo. Kamano. Dendwa en gima wachamo. Kata ntiere line moro mayero ga wacho daktari mabende tinda neno ka ji mang'eny tiyo godo ni seche momite dhogi to orach ne dendi. Seche ma orach e dhogi to ber mokalo ne dendi. Kuom ranyisi ang'o mamit ga e dhok to ok ber gi dendi. Gima chiemo mang'eny gi mo miyude barabara mayot omit ne dhogwa to e dendwa odhi kelo cholesterol, odhi kelo diabetes, odhi medo kilo makelo obesity. Koro ber bang'e omit ne dhogi chame imor lakini ei dendi koro kelo tuoche machielo. Kamano. Kaka kuom ranyisi mandas, cake, kod weche makamago. Samosa, chips. Kauno diher mondo mwagomba kako tinde kod wachmane Dr. Phoebe? Erokamano Ruth, kawuono wang'iyo gimiluongo ni World Breastfeeding Week kata keto manani ne dhodho nyithindo. To iga ka iga chakre 1991 World Health Organization kata mana UNICEF osebedo ka commemorate gimiluongo ni ng'iyo ratir weche meke dhodho nyithindo. Nikech oseyud ni dhodho nyathi en achiel kuom gigo makelo gimiluongo ni child survival kata makelo loso gimiluongo ni mortality mondo nyithindo odong maber. Koro kawuono dwa ng'iyo ni to ere kaka wanyalo keto manani weche meke breastfeeding. From 1991 iga ka iga the whole world ng'iyo weche meke dhodho nyathi tarik 1 nyaka tarik 7 dwe mar 8 mawane kawuono. Koro kawuono dwa gobo ka kuom dhodho nyithindo. En wach malich mokalo nikech seche ma idhodho nyathi e yo makare nitiere kaka irito nyathini, nitiere kaka imiyo nyathini dongo e yo makare. Iga ka iga tiende ni iga ka iga nitiere thor wach kata theme. Dr. Phoebe bro nyiswa theme mar iga ni en ang'o? Iluongo ni sustaining breastfeeding kata supporting breastfeeding. Manyiso ni ere kaka wanyalo konyo joma mine mondo o sustain breastfeeding. To konyruok no biro e yore adek. Mokwongo en e yot ngama idak godo, obed spouse kata obed ng'at jok midak godo. Mano the first support system. Mar ariyo en extended family. Maendi anyuola kaka mother-in-law, in-laws, nyimine, owete, mano family. Mar adek en kaka wanyalo konyo e yore meke health systems. Yani jogo ma chiwo thieth e osiptende. Kaka wanyalo kelo kendo mar ang'wen en government kata legislation kata policy. Ere kaka wanyalo jiwo weche meke dhodho nyithindo e policy e government ka wachiwo gik moko kaka paid maternity leave, bedo ni kar tich nitiere kamoro ma miyo nyalo dhodho nyathi. Kaso kendo mogik en community kuma koro miyo ni odake. Community of ni workplace, alwora mare, kuonde meke chief kanisni ni ji abich gi ema wiga ni watenore godo mondo ang'eni to ere kaka wanyalo support sustainable systems kawa prioritize breastfeeding. Koro gimiluongo ni World Health Organization kata mana piny mangima sani breastfeeding is a global health initiative. Manyiso ni piny te dhiro weche meke breastfeeding. Kecho se yudi ni dhodho nyathi oken ber ne nyathi kende to en ber ne nyathi kendo en ber ne community. Kawang'iyo weche meke dhodho nyathi ber gi yore abich. Emomiyo the whole world push meke breastfeeding kendo Kenya. Mokwongo iwacho ni chak mar miyo nigi nutrients te ma nyathi dwaro sana for the first 6 months. 100% of nutrients. Obed pi modho, obed proteins, obed carbohydrates en godo te. Bang' dweche 6 nyaka higa 1 ochiwo atamalo 50 ma nyathino dwaro. Higa 1 nyaka higa 2 ochiwo 1/3. Manyiso ni kata bedo ni miyo ok cham gik nyathi ok cham gik mang'eny to odhoth bang' dweche 6 nyathino pod nyalo survive. Mar ariyo en ni breastfeeding kelo gimiluongo ni immunity. Momiyo wabedo gi under 5 mortality nikech tuoche man thoro nego nyithindo gi pneumonia, infections, diarrhea to magi koseyudo ni nyithindo modhodh yudo immunity against them maber kata mana rateko meke del mar nyathi okonyo. Mar adek momiyo the world to gi waduto wa push breastfeeding en brain development to gi cognitive development. Manyiso nyathi modhoth machielo oseyudo ranyisi ni gin machiegni kuom kind dhodho nyathi to gi brain development. Kasto kendo mogik en benefit to the mother. Manyiso ni nitiere tuoche mokonyo mama ni geng'o to kendo bendo konyo emotional development kata mana paro mayot. Kendo mogik en economy. Ka nyithindo dhoth maber, communities bedo ni spend less, government spend less on insurance. Nikech thoro mang'eny nyithindo modhoth maber
ok thor gi hospital gituore sate wantiere kod weche abich motegno ma iwachonwago wantiere kod picha maber mabende waboywani Nyako Ramogi Ajwang mondo ming'i gimomiyo ber ka idhodho nyathi kuom dweche 6 mokwongo mokimede gimoro amora waluongo ni exclusive breastfeeding to gini ok ober ne mama kende bende ok ober ne nyathi kende to ber ne ji duto te nyaka anyuola ni chako kacha ni nitiere support systems kata jogo manyalo siro ng'ama miyo mondo mi odhodh nyathi e yo makare mondo mi dhodho nyathini obed sustainable kaka ne wawachecha ni wacho ni namba 1 ng'at modak go kata spouse koro support system gi iteno gi gik miyo ni nyaka tene gi ji abich kata systems abich mondo o survive nikech wasewacho ni Kenya sani ka nikech waeroga wacho statistics e piny laktar kae Kenya ose make progress maber chon 2013 10 years ago ne wan atamalo 35% 24% exclusive breastfeeding to sani waseidho nyaka 61% manyiso ni kokaw atamalo mar joma mine madhodho nyithindo exclusively for the first 6 months Kenya is at 61%. Mano pod tin nikech national targets oketnwa atamalo 80 to king'iyo worldwide it's about 44% manyiso ni Kenya nitiere kamoro mochope to kumochope no osebedo ka gik makoro kutimo kawuono media ose play a role to gi keto bende ni joma mine nyole hospital koro nowacho ni jogi iteno gi ji mamiyo madhodho nyathi teno gi ji abich mokwongo en jok modak gode ot obed spouse kata close family members gichiwo support e yore adek gichiwo gimilongo ni practical support ofulo ni timo tich gi lweti kaka mama cha osebiro gi nyathi ot emomiyo sani endi ka en miyo gi dichuo to chuo imiyo gimilongo ni paternity leave mondo paternity leave cha 2 weeks cha obede ot ochiw practical support gemo sufria luoko lewni tedo chiemo mondo miyo ni oyue nikech breastfeeding kende miyo ni lalo around 500 to 700 kilocalories mara riyo en extended family magi ekimilongo ni cultural gatekeepers magi ekijok motingo mila gi tamaduni meka nyolawa motingo mother in law otingo kwere otingo deye otingo mine gin bende gichiwo support nikech ng'eny oseyudo ni gin ga barrier sama nyathi onyuol to wacho ni miye nyuka na miyo nyathi na nyuka miye pimo do nyathi ok yieng koro nyaka gimbe gi support ne wacho ni ng'ama okuongo changa modago dot nyaka chiwulongo ni emotional physical and practical support mano full of physical support of ni kantiere giminyal ng'iew emotional or encourage ni sini gimitimo no I choose the right direction nyathi no dinongo maber mara dek and health systems kam kuma miyo ni onyuole nyako yud support maber manyise ni kama kako nego beni iketo nyathi within 1 hour kama osenyuolo nyathi to nego beni nyathi kete agoge mondo chak dhoth iketo ni kama nyuolo nyathi to maternity cha ibet gi nyathi ni luongo ni rooming in ok ni ini chango kama chielo to nyathi ni kama chielo ndalo machonet moro kama to sama en kama chielo cha to nurses miye glucose kendo kago mi glucose tego ginindo koro mano be support make health systems to kendo ging'eyo kaka iwuoyo gi ng'ama miyo ka ng'ama miyo biro wacho ni chak tin to health system onego support mara ng'wen kendo be en community koro en society gweng alwora kamiti kata kanisa midhie onego be nitiere kamoro mikete joma breastfeed nikech sani Ruth wan gi gimilongo ni public smoking zones kakoro wan gi kama ji madhe ndawa ang'oma mono wabedo gi kama mine bende nyalo dhote kaso mogik en government konyo wa kelo gimilongo ni legislation kaka sani nitiere challenge ke joma wacho ni wan watiyo gi joma ondike short contracts kata joma ondike locums wacho ni kagi mako ich to ogiyud maternity leave compared to joma nigi contracts malong koro kendo government nyaka support legislations nyaka ket gimilongo ni breastfeeding friendly zones e workplaces koro mage ji abich kata mana kidienje abich moteno ng'ama miyo madhoth nyathi to kende momiyo theme mari gani wawacho wach mar sustainable development ageno ni winjo mano Nyako Ramogi Ajwang kendo ageno ni owuok ni maler mokalo ka ng'ama miyo onyuola e gweng ka ng'ama miyo onyuole dala en tiji duto te mantiere dala ni en tiji duto te mantiere odni mondo mi osire mondo mi tiji obed mayot mar dhodho nyathi kuom dweche 6 koko mede gimoro amora mondo mi nyathini odong motegno obed kod rateke mag del motegno kiko siko tuore odhi e hospital sate kae to ng'ama miyo ni bende gini dhi konyo kendo gimane dhi bedo maber mokalo Dr. Phoebe wasebedo ga kod weche moko maliekore myths and misconceptions gigo maliekore ma ji osebedo ka wacho kotenyo kod weche mag dhodho nyathi ni kidhodho nyathi aming'a kuom ranyisi nyathino biro bedo nyathi mayom kod gik makamago
Myths and conception nitiere kenda chiel ma wawinjo kabisa en ni kidhodho nyathi aminga to thuno bro lwar kata thuno bro sag kendo mano waneno ka ng'eny e mine matindo kata first time mothers to do wacho ni thuno lwar kata mana thulo age en natural aging process manyiso ni kaka age wa medore kaka bende thuno ok jal bedo motegno molo machal gi nyathi man to kendo bende breastfeeding contrary ne myth no konyo mondo kik wayud gimolongo ni breast cancer nikech o shed off extra tissues mane nyalo kelo breast cancer. Myth machielo kendo mwayudo mang'eny en ni chak ok oromo. Chak mar nyimiyo ok bi romo. Nyathi denyo, ka nyathi dhoth, nyathi bro ok binge wuoyo maber. To contrary, breastfeeding kata mana dhodho nyathi konye mondo develop gimoluongo ni muscles meke speaking kata speech. Kendo bende konyo mondo gimoluongo ni dande mondo dokre maber kata mana lekene mondo pangre maber. Koro manyiso ni mage myths mantiere mang'enyo kendo nyathi breastfeeding en gimoluongo ni demand and supply. Manyiso ni kaka imedo dhodho nyathi e kaka chak medo bedo. Koro myth moro ni chak ok rom nyaka bed ni koro koso bi ni miyo nyathi chak ok ikete thuno moromo kata ikete matin koni tiloko koni. Koro mago are some of the myths ma wawinjo kwa romo godo monego bed ni wa clarify ne jowinjowa ni thuno ok bi lwar nikech dhoth olwar nikech higa kaso bende chak mar nyathi oromo king'i gimoluongo ni positioning and attachment. Hapa nilero kanyo maber mokalo ahinya mine ma koko nyuol kuom safar mokwongo iwacho ni thunde bro lwar kod weche makamago daktari wacho ni mano en gima natural en gima bro timore makata ok idhodho nyathi omiyo dhodh nyathi kaka owinjore mondo mi ikony nyathini. Daktari ne wang'eyo iwacho no kata kapok adhi e point na machielo ni wach mar dhog loko nyathi koni gi koni sate kod weche makamago kelo chandruok. Chutho nego beni dhodho nyathi nang'o mondo mi nyathi odhodhe yo makare. Erokamano ka wang'iyo jok ma mine ma osenyuolo nyathi ka ing'iyo kopo ni miyo ntiere thuno achiel mokete nyathi throughout bido ni thuno no ema sik bedo mopong' gi chak manyiso ni thuno no ero neurological senses nyise ni kono ema demand nitiere obwongo nyise ni kono ema demand nitie koro ko machielo ni demand no koro mwacho ni sky chako dhodho nyathi to chak gi thuno ma opong' mang'eny kata ka gipong' te to kidhodh to idhodho mi empty manyiso ni odhodho te gima miwacho kamano nikech breast milk opogore kidintiere for milk ma en watery ma dhi konye e golo thirst kata man gi mostly water breastfeed after breast milk ata malo 88 NP koro sama osedo mamalo no onego yud kendo ma piny moting'o the fatty acids ma dhi yieng'e koro manyiso ni kete koni odhodho matin itakete koni koro yudo mana pi mantiere malo nikech okaw pi koni gi koni koro ma piny cha ok okaw koro nyaka breastfeed mo empty thuno achiel kokikete thuno machielo to kik wabed bias kar mar keto nyathi thuno achiel nikech mano e thuno makoro bro bedo gi chak sate. Wathoro ga bedo kod gigo manyalo miyo samoro ng'ama miyo ok dhodh nyathi dweche auchiel kaka dwarore. Kuom ranyisi nyalo nyuol nyathi to nyathino min gi wito ngimane kata tuoche mopogore opogore nyalo miyo ng'ama miyo ok nyal dhodho nyathi. Ne mine aina gi ere kaka inyalo konygi koka bang'e wang'iyane kaka inyalo position nyathi kata kaka inyalo keto nyathi maber mondo mi odhodhi. Erokamano waka wang'iyo pinje maoko to olowa matin kech gin gimiluongo ni breast bank manyiso ni mine ma healthy kata jok ma healthy nyalo dhi express chak to chagno ikano mana kaka igolo remo tikano to koro ka gima chiegni ne chathuno kabisa mok nyal pimo te mana formula to ok nyal pime nikech king'iyo proteins mantiere chathuno gin superior to formula king'iyo the fatty acids podi somo nyaka sani gintiere gi gut microbiome magigero koro machiegni kabisa kotamore kabisa miyo ma nyathine owito nyathi ma min gi olal kata mana nyathi ma nie orphanage to koro mana formula no but wawacho pile ni breast milk e superior nikech breast milk oseyudi ni konyo mondo o reduce gimiluongo ni infant mortality kendo bende chathuno konyo mondo ng'ama miyo bende oyud immunity against tuoche moko bende ma wabiro ng'iyo bang'e. Ng'ama miyo bende oyud immunity against tuoche moko ma bende onyalo yudo bang'e tiende ni ng'ama miyo bende obed kod rateke kata dende oyud kaka nyalo kedo kod tuoche mopogore opogore. Wadwa ni mondo mwakaw yoyo ka wakaw yoyo to ka waduogo to wang'iyane ber dhodho nyathi e seche mowinjore kuom ng'ama miyo kata obong'io positioning. Seche ma idhodho nyathi daktari wacho kata ni kete konchiel modhodh miwinj ka chako rumo kono kokiloke komachielo to kikilok nyathi kama sate imiyo oyudo pikoni to yudo pikoni manyiso ni madini mamoko ok oyud kaka dwarore. Seche moko yoyo namba mar SMS bende waseyao en 3 nono kik idhi mabor kata matin kik isudi.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Don't miss out. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erika kaero jawar mamana. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Phoebe studio kawuono wang'eyo ber mar dhodho nyathi. Daktari wacho kacha ni dweche 6 exclusive breastfeeding. Idhodho nyathi dweche 6 no makiki medne gimoro. Ere kako nego bed ni dhodho nyathi e yo makare, wabong'eyo position ni kako nego bed ni mako nyathi, to maduong' moloyo ni support jiw sir mowuok kuom jogo mantiere machiegni kod miyo ma okonyore ni. Kuom ranyisi jaode nyaka bed machiegni kapo nono ni entiere. Jogo mantiere alwora anyuola nyaka bed machiegni mondo miyo sire mondo miyo dhodho nyathi e yo makare. Daktari ne wacho kacha ni wabong'eyo ber mar dhodho nyathi kuom ng'ama miyo. Erokamano ahinya. Gimomiyo go breastfeeding bedo push kaka global health agenda en nikech okonyo nyathi, okonyo ng'ama miyo. Immediately sama ng'ama miyo onyuolo nyathi, gima en ga risk en ga bleeding. Manyiso ni lalo remo mang'eny. Koro ka ng'ama miyo chako dhodho nyathi chon, to nyalo konyo gimiluongo ni postpartum hemorrhage kata mana mondo kik olal remo mang'eny nikech breastfeeding en a hormonal process. Nitiere hormones mabedo produced for breastfeeding. Achiel kuom miluongo ni oxytocin. Oxytocin ni ema konyo mondo o contract the uterus. To kon contract the uterus, okonyo mondo ogeng' ng'ama miyo kik lal remo mang'eny ndalo chieng' ma bang' ka osenyuolo nyathi. Kendo ka sama oxytocin konyo mondo the uterus o contract, bende okonyo mondo okony ng'ama miyo ni odoge kilo ne mane ntiere kane pok omako ich. Manyiso ni the pregnancy weight kata kilo mane ntiere godo kapok nyathi obiro. Koro mano mokwongo recovery after childbirth. Mar ariyo mana kaka wache no okonyo in weight management nikech breastfeeding en a caloric event. Manyiso ni ka odhodho nyathi ng'ama miyo
ulalo around 500 to 700 kilocalories manyiso ni mago energy mawuok koro mano konyo weight management mondo kik baby fat cha kata mana ng'eny mar kilo mabiro nikech dhodho nyathi nikech ndalo dhodho nyathi be appetite ng'eny koro yudo ka idhodho nyathi tiyo chiemo mang'eny ratil memlodre koro konyo mondo bed gi weight management again pod en mana nikech it is a hormonal process koro sani oseyudi ni breast dhodho nyithindo konyo sana sana kendo reduce some cancers sani endi Kenya wakaendi cancer is a global health concern manyiso ni cancer en number de kuom tuoche manego ji Kenya kaendi to waseyudo ni kaka cancer medore e kaka thiedhe bedo matek koro ka wanyalo prevent to nyalo bedo maber achiel kuom gi en breastfeeding cancers adek masani research oseyudo ni breastfeeding konyo manyiso ni the more or the longer ng'ama miyo o breastfeed manyiso ni o reduce gimiluongo ni ovulation periods the lesser the chances of getting ovarian cancer breast cancer to gi endometrial cancer mago cancers meke dhod nyuol gi didhi kanyakla koro maga dek oseyudi mar ang'wen bende nitie gimluongo ni well being kata health yudo ka bang' ka ng'ama miyo osenyuolo nyathi samoro gimoro gabiro ni postpartum depression chandruok mar paro ka osenyuol nyathi koro process mar bonding no endo process mar skin to skin contact bedo machiegni gi nyathi konyo mondo ng'ama miyo ni obed healthy emotionally kendo obed gi paro mokue mano mowacho ni well being kech breastfeeding oxytocin cha bende it's a feel good hormone of the miyo ng'ama miyo ni relax kaso bende natural birth control manyiso ni nyalo gengo nyathi ma ich machielo biro kuom haraka to ma very temporary especially the first 6 months to wacho ni bangs dweche 6 weeks kata wigi auchiel ber ka sama ng'ama miyo dok hospital openj about birth control plans lakini breastfeeding nikech delay ovulation oketo gimluongo ni amenorrhea okonyo mondo kik ich machielo bi piyo mano bende nyalo konyo ng'ama miyo kasto kendo gende heart health manyiso ni oduoko piny hypertension bende oduoko piny tuoche mamoko kaka diabetes sana kane ng'ama miyo mane yudo gimluongo ni gestational diabetes manyiso ni en diabetes mabiro nikech ich mapek bang'e manuero gestational diabetes noero nyalo dok piny ka mama miyo timo breastfeeding koro magi benefits mang'eny moko bende okwanyal tieko wacho te kaka it is economical kumibro ng'iewe chak onge mar thuno it is always ready manyiso ni oikore sate en temperature ma nyathi dwaro koro mago some of the benefits ma ng'ama miyo owuon yudo kuom dhodho nyathi adoni mondo wang'ie weche mag positioning kako nego beni keto nyathi seche modhoth mondo mi odhodhe yo makare nikech nyalo bedo ni dhodho nyathi to kidhodhe yo makare tiende ni koncha koro okoyud kaka dwarore to kapok wadonjo kanyo ayudo ote machielo kawacho kacha ni daktari mimi niko na shida ya kukula mchanga jamani how can I stop it please I need help hapa ni miyo mapeka inyalo konye mondo mi obed healthy seche mopek ni seche mokonyore bende erokamano ahinya wacho ni en gi shida ya kukula mchanga ntiere ga gimluongo ni pika fuloni chamo gik moko ma ok chiemo ndalo ma mine ya jomoko chamo sabun jomoko chamo lo jomoko bende chamo dowa to ng'enyne ober mondo otimne gimluongo ni full hemogram mondo ng'ini to iron levels ne chalo nade ng'enyne sama gichamo lo kamano en dendwa ema dwaro mo iron gin chiemo mantiere gi iron kata chiemo mantiere gi remo koro ber kotimne hemogram kata mondo dhi hospital mondo ng'ine gimluongo ni clinical test kapo ni wenge ne pel kata lwete ne pel kata mana blood results nyiso ni odwaro mo iron kain levels manyalo bedo manage to nyal lock ne diet to kain levels matin ahinya to nyal miye iron supplementation kata kendo wacho ni joma mine mapek nyaka dhi hospital mondo oyud gimluongo ni iron folate supplements masani sirikal chiwo nono ageno ni winjo teno maber mokalo ni wachere kod picha moro ka maber mokalo mar positioning kako nego beni keto nyathi mondo mi odhodh kendo yud chak e yo mowinjore daktari nyalo chung ka mondo mi erokamano ahinya koro ka wachung ka wang'iyo picha waniendi ne wakwongo kwa wacho ni problem achiel maduong' machendoga en ga ni chak ok rom kata sani nayudo SMS moro jawinjo moro noro na message ni daktari chak ok rom to ng'enyne chak ok rom nikech gik moko ariyo positioning and attachment positioning ofuloni kaki keto nyathi mondo dhi e thuno koro gimokwongo ineno ka picha wani ochiwo different types of positioning mara mokwongo cha en ni nyalo bedo ni nindo piny giego kitiketo nyathi e thuno maendi bede mang'eny nyalo very common cross cuddle manyiso ni maendi ka nyathi matin mokalo nitiere bende footboard hold ma bende konyo joma miyo monyuolo nyithindo mokalo achiel mago rude mogo nyithindo mogo rude kendo maendi be sidelines sana sama nyathi dhoth gotieno nikech oxytocin cha
gi prolactin mago hormones ma are active at night manyiso ni neno ka gotieno chak biro mang'eny koro wa encourage ni kata ka inindo pod inyalo keto nyathi de kata ka noketore maber that position to onyalo dhoth maber koro gigi tete make position gi mokuongo nyaka nyathi bed close to the body mar ng'ama miyo to kendo mar ariyo nyaka face the breast nikech kata kitemo loko ng'uti kama timonyo gimoro idho ka ok dhi muonyore mayot koro ka obedo close face the breast ber kendo bende ka in tummy to tummy manyiso ni bundi nyathi gi bundi ng'ama miyo onego rom to ka ber bende onego beda a position ma is linear manyiso ni nyathi onego be ni ng'iyo thuno ok onego be no lokore ok onego be kat position mora mora magi te onego be ni nyathi nitiere but thuno koro magi kite e gimi luongo ni positioning to kaido ka en ng'ama miyo motimo luongo ni cesarean kata mana monyuol gi pala to pod obedo gi rem koro ber ko bedo gi pillow support kata ka onge pillow to onge moro maban maber oketne mondo nyathi osud ire nikech ka nyathi obedo mabor to obro bedo ko okulore kama to nyalo hinyo ondinge kendo ka nyathi obedo mabor to bo chandore ywayo chakoro mondo okel nyathi obed machiegni kode kaso my positioning mar ariyo bende machendo kabisa en attachment wanyalo yudo picha mar attachment be koro attachment gimokuongo wawacho ni rule number 1 nyathi nyaka yaw dhoge manyiso ni mouth open wide kaka dhorech open mouth wide kaka dhorech koro kapok okete e thuno to oyaw dhoge maber mana kaka wayaw dhorech koro sama nyathi oyaw dhoge maber no to nyiso ni odhi mako the nipple to ka waneno loto kama indi onego mak ma piny ni nipple matin ok onego be ni neno mana mamalo matin manyiso ni ka en ng'ama bot nyalo nyathi odhoth ka oyaw dhoge nikech ka odhoth ka oumo dhoge to ok obi bako thuno maber to mane makoro bro wachore ni en gigi milongo ni engorged breasts kata mana difficult in breastfeeding koro ikuongi keto do thuno ka mondo oyaw omank mondo yaw dhoge maber kech ka ngomiyo dhoge to obro ywayo hewa mang'eny to koso hewa mang'eny to bro ol to bro weyo kaso in be kaka ng'ama miyo ibunjo kalit ema kelo milongo ni mastitis kata mana engorgement mar breast to koyaw kama endi to olinga linjo mna komuonyo mana matin omuonyo mana matin omuonyo manya matin okobi chendo koro man milongo ni positioning and attachment to kendo magi gik ariyo mosebed ka oyudi ni evi kwazo maduong' makelo gimiluongo ni chakok rom positioning and attachment iwinjo wachna nyakwar mogia juang positioning kod attachment erika kiketo nyathi daktari ntiere ga seche ma nyathi nindo kata seche ma ng'ama miyo nindo tero ka nyathi ni e thuno ma abende en gima kare nikech samoro ka naneno position moro ka ng'ama miyo nindo to nyathi nitiere bathe pono ni ng'ama miyo nindo tero ma nyathi samoro chako wiyo kod weche makamago wach mar dhodho nyathi ka ng'ama miyo nindo ni inyalo wachi ang'o owacho ni sama idhodho nyathi to ber ka bedo alert nikech nyaka ing'e ni ang' oromo sadi kik nindo teri aming'a nikech nyaka ang' ing'e ni oromo kata ok oromo kata oseyieng samoro bende osekata weyo osegolo dhoge thuno to pod chak lwar chak nyalo donje ume nyalo donje ite koro kata ka inindo to kik ininda aming'a wacho ni practical support cha and very important nikech sami ichiwo ne ng'ama miyo practical support to ibro miyo kata samoro ma nyathi nindo tembo ka okwanya nindo moro matin mondo ginind gite koro ka ntiere ng'ama dhi tede ot ntiere ng'ama luoko mondo eno yue lakini sama nyathi dhoth to ng'ama miyo bende onego be ni ng'iyo irange ong'i mano bende kelo golugo ni well being kata mana emotional development mano wawacho cha wadwani mondo wang'e ne seche ma nyathi osedhoth ntiere gimoro mitimo ma iketo nyathi tigoyo goke mondo mi ojier kod weche makamago mulna gi monego be ni ng'ama miyo timo tok osedhodho nyathi kata kako onego be ni okonyo nyathi ni kod ber mar kaka goyo goke mondo mi ojier no breastfeeding kata mana dhodho nyathi ok en tich mayot kipimo obiro gi gik matindo tindo mang'eny kipimo ng'ama dhodho nyathi gi ng'ama nyathi madhoth gi nyathi maywayo chupa bodo ka nyathi maywayo chupa tiyo gi less energy kata less efforts nikech chupa cha osetuche manyiso ni nyathino nyalo bedo ni ok tigi a lot of effort lakini samo dhodho ng'ama miyo nyaka nyathi ang' ywa chak koro in the process of ywayo chak samoro oywayo nyaka air koro air mo oywayo gimomiyo samoro ber bang breastfeeding to ibape mondo kano poni oywayo air moro to wuok nikech air ne madhi kelo mulongo ni discomfort kaso kelo colic koro nyathi ywak koro ntiere positions mang'eny ma nyathi nyalo bap go nyalo
kama flat wacho ni joma sana sana kantire baba gi ima around kech gin gi flatter chest to ber kokonyo mondo onyathio dia agoge mondo ogol hewa cha mayot kata ka onge to kata mana mari kaka ngama miyo inyalo bape bang breastfeeding to kosegolo hewa cha konyo ni kech kango kigolo ne hewa cha to bro jiro chak ogolo chak moko matine dhoge samoro bende wuok ate ume koro ber ka bang mano kech process mar breastfeeding en energy intensive nyathini tiyo gi tich matek mondo oywa chak to samoro bende oywayo the air wadwa ka oyweyo kaito ka waduogo to wadhi online samoro in ja ohala samoro in ngama miyo madoke tich practical examples mwanyalo migin mage mondo mi nyathini oyud chathuno e seche ma idoke ohala kata idoke tich mondo mi iyud konyruok kaka ngama miyo to en bende kaka nyathi oyud konyruok kik dhi mabor kik isud kidieny mar adek ni bai kata matin. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ingeni anatemo wacho ni osiepari mana wacho ni no maeno hero no en bende en kamora chiel kodwa e bengi ka obiro kae mondo respari Vikranti wuok sadi anatemo wacho ni kaka tol ni podoliero kae en nyalo wuok kanyo saya saya donge to niti ere kaka obo wuoka onge yo mora mano ena ane wabiro paro mano ka no siwuok midhiero ni gimokwongo mabotimo en timo rus gi niti to wabotimo wigni Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends. Bang America dwaro nono winjruok e kindgi gi Kenya, jatend piny Kenya William Ruto ramo ni ok onyal loko pache ne China moyawo thuolo mar ohala gi dongruok ne Kenya. Multiple media houses tallying presidential results independently that caused public confusion and uncertainty. This is something that we need to renew our energies and focus on how we can be able to handle this. IBC olieko ni gibiro dwaro ni ute fwambo bed kod yo achiel machale keyo duoko mar yiero mabiro maonge pogruok gi duoko margi.
wakwayo duol denge mondo duog obed no ofis mondo tine jo Siaya kaka ne gikwa jo Siaya residents kura. Jo-Siaya ogolo pachgi ewi chal mar telo e kauntino ka achiel kuom penjo ma gin godo en gimomiyo jalup gavana pod ni tenge gi telo mar kauntino ka osara to pod ochamo. Wayao line penjo duto te ma inyalo bedo godo penj laktar. Wantiere kod Dr. Phoebe kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha gik mopogore opogore minyalo tim seche mwadwani mondo mi ng'ama miyo dhodh nyathi e yo makare. Kata kamano wacho kacha ni wabong'eyo ne practical examples mar support ma inyalo mi joma mine manyalo bedo ni dok e tich, nyalo bedo ni dok e ohala kod weche makamago. Nikech ing'e ni ohala gi tich ok inyal budho oko aming'a. Kata dweche auchiel mwawacho ni. Mana dier ko watemo mana kendo medo siro ni onego beni wadhodho nyathi kata ng'ama miyo dhodho nyathi dweche auchiel ma ok omiyo nyathino pi modho kata chiemo moro amora nikech chathuno nigi gimiluongo ni 100% nutrients manyiso ni gimoro amora ma nyathi dwaro nutritionally chathuno ni godo for the first 6 months to kendo bende bang 6 months koro ikelo gimiluongo ni nutritionally adequate complementary foods manyiso ni chiemo mamoko manigi madili maber to kata kamano pod endelea kodhodho nyathi nyaka higni 2. Breast milk kaka nyathi medo dongo kaka berne bende medo dok chien kech bang 6 months after that chathuno koro ok bi bedo as adequate as 6 months to koro ka wacho ni yena mondo me akonga ka usim Jacqueline haito wadhi nyime. Jacqueline, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Jacqueline. Agoyo kamano amor gi Dr. Phoebe kuom biro ne benyore mana wacho gi tina ni Dr. Phoebe tina beto kamano lakini amor kuom nene nikech ahere ga sana nikech en gi puonj makare. Erokamano. Koro ada penye ni to gimoro nitiere ga ni kidhodho nyathi tiwacho ni nyathi kodiere tuomi to kendo bet malit kendo tuo. Gino debed ni tudruok nitiere ga mar dier mar nyathi tuno dekeli gine ne shida moro amora. Aso pinjana mar ariyo kendo achaka dwa penjo niya. Nitiere ga jomoko ohero ga nyone ga nyithindo mpira. Iyudo ka sama nyathi tugo to keto ne nyathi mpira e dhoge. Koro nyathi dhodho mpira no koro nyathi chalo ka nyathi paro ni odhoth to ok odhodhi. Mpira no ober koso rach. Erokamano ahinya jawinjo kendo jahera mar penj laktar. Openjo ni bende sama nyathi dhoth nyalo bedo ni nitiere lit e thuno. Answer en nyalo bedo. Ka gimotimore ni positioning and attachment oko tim maber. Manyiso ni sama nyathi oko yawo dhoge maber mondo donje thuno te komiyo matin to odhi kayo, odhi bedo koluorore mane nipple cha. To kako medo kayo nipple be sensitive nyalo bedo gilongo ni cracks. Koro cracks gieki ka oko bedo treated maber nyalo kelo gimoro ni mastitis, mano nyalore. Mar ariyo bende chathuno ma oko dhodh maber kata moko bedo emptied nyalo bedo engorged manyiso ni opong gi thuno to ngeni kopong gi thuno nyaka ta kelo fever e del nikech nyalo kelo ne miyo no infection. Koro the solution en ni mondo nyathi ngama miyo odhodh nyathi frequently, samo dhodho nyathi frequently to empty the breast. Ko empty the breast kendo kelo mulongo ni demand. Koro demand and supply. Kaso kendo ket nyathi thuno positioning and attachment mondo kiko oka dhotuno mondo bed gi cracks kendo mende kiko kuodi. Niwacho gimoro ni mpira keto mago iluongo ni barriers to exclusive breastfeeding. Miyo nyathi mpira e dhoge, nyathi chacha biro bedo comfortable to nyalo bedo godo monindi to nikech mano miye comfort obiro weyo thuno. Kendo miye bende do chupa mondo chak mokete chupa obro we thuno nikech chak mokete chupa cha okotigi effort wuok mayot. Mamacho ni kata joma mine madoke tich to express kisi express to imiyo nyathi gi kikombe. Kendo nyithindo madho chak gi kikombe maber kata nyithindo monyuol ka kilo gi ni piny kata preterm gi madho maber kabisa gi kikombe. Koro pacifiers miyo nyathi meke chupa kata miyo chiemo mamako mago barriers to exclusive breastfeeding. Ruth kantiere Nairobi. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni? Adwa penjo laktar niya. Ka ng'ato dok tich, to bonyalo nyiedho ne nyathi thuno manyalo sustain for the whole day. Ama onyalo nyiewo ne nan. To achaka penjo. Aneno kamoro ko ondiki mana ni post mag Royal Media ni
nyithindo ok onego mi bottles mag gidhodhogi. Koro in case ni nyiedho ne breast milk, onego miye gi ang'o, chupa odhodhi ama? Yes. Ipenje maler mokalo kendo daktari ang' nakwayo ni seche ma iduoke timedane kaka inyalo gol chak, kaka ng'ama miyo nyalo express chak, kaka inyalo kan chagni e yo maber, kaka inyalo mi nyathi chagni e yo maber mondo mi chagni okony nyathi. Erokamano. Koro breastfeeding mondo bed sustained, nyaka bed sustained kamiyo nie ot kata kodok e tich dweche 6 mokwongo. Gimogo kuongo ma breastfeeding nyalo bedo sustained bang' ka miyo koro dwa dok e tich, obed ni en gi ohala moro, koro nyathi onyono kosetegno 3 months odwa chako weye, to ber kochako gimiluongo ni expressing breast milk. To the best way mondo obi chak ka en gi fridge to koro ber zaidi, nikech ka koro pimo ni 2 weeks kata 3 weeks kapok ochako dok e tich to ochak nyiedho chak. To gimomiyo sechego nikech wa discourage jomoko nitiere machako nyiedho chak ka nyathi ja 1 month, wa discourage mano nikech kaka nyathi medo dongo kaka bende breast milk lokore mondo o meet the needs. Koro chak mar nyathi ma dweche 1 ok bi konyo ka nyathi no dweche 4. Koro ber kapok idok e tich around 2 weeks koro ichako express chak. Ichako express chak nango mayot en tiyo gi lwedo kata hand expressing. Kendo joma mine mang'eny nyiso ni mano bedo mayot moloyo tiyo gi machine bende nyaka ang' ing'iew. Koro ka en gi fridge to breast nyalo tiyo e deep freezer, onyalo bedo for 6 months e deep freezer moro ma bedo ice ni dweche 6 kapok okethore. Koro ber ka ng'ama miyo bedo gi containers man gi wiyegi to indiko tarik. Koro kindiko tarik chema ni express bro konyo mondo ng'ama miyo nyathi chak cha ang' ong'eni fast mano nyiedh mbele emikwongo gol mano konyo. Kato ka en gi fridge ma kawaida to kata mana 3 months nyalo bede e freezer. To ka en fridge matin 3 to 5 days nyalo bedo. To ka onge gi fridge manyiso ni samoro ang' odhi e tich odwa ringe ohala, onyalo nyiedho chak gokinyi to owene nyathino mang' madho to kang' oduogo, nikech chak monyiedhi nyalo bedo for 8 hours 6 to 8 hours e room temperature. To ber bende ka jogo mamiyo nyathi chak ong'eni chak ka idwa muro to kimure direct nikech idhi ketho kata idhi keyo gik miluongo ni anti-infective proteins. Koro imure ei container tikete ei pi maliet mondo yuda pi liet mamor iteme tok lweti kama. To kendo wacho ni kik wami nyathi chak gi chupa nikech dhod chupa makwongo hygiene net rach. Nyithindo ma under 5 ng'eny gi ginyore nikech diarrhea kata digestive problems to mani kelo gi hygiene. Koro luoke samoro nyalo bedo matek. To kata mano kelo gimiluongo ni nipple confusion ofulo ni koro nyathi bro wacho ni to en chak oso en chupa. To kendo bro wacho ni dwaro chupa nikech chupa wuok mayot. Koro gi kikombe ema nyathi ber nikech kikombe bende iluoko yot. Kiseluoko timoera kosetuo to lera nyalo tiyo kendo machielo. Manyiso ni jite ohero gik mayom kata nyithindo bende ok dwa dhoth ni giywa thuno, gidwaro mana mawuok mayot. To kata kamano kete mondo mi odhodhi oywa thuno seche motimo mano en bende dhoge kata muscles mag dhoge bedo motegno. Dr. Phoebe ne wantiere kod laktar molonye weche mag it duol kachiel kodaka duol it kachiel kodaka wach mar dhodho nyathi ka nyathi ji onindo ni nowuoye kendo nowacho kata ni nyalo kelo chandruok nikech giduto te otudore, it otudore gi duol otudore gi kod weche makamago. Nyalo bedo ni nyathi dhoth chak kalo to kapo ni nyathi ok onindo maber nyalo kalo madonj kata it manyalo kelo infections kod tuoche chandruoge mag it. Wach mar dhodho nyathi ka ji onindo ni kamane momiyo saka en a position minyal tigo to nyaka ng'ama miyo bed alert mo watch godo nyathi mondo oneni gik miwacho go kik timre ne nyathi. Anjere kod simu machielo kowuok Homabay. Halo penj laktar. Olalna. Daktari wadhi nyime. Ne wang'iyo kacha yore mopogore opogore kaka inyalo rit chak, wacho ni ka itiere kod fridge, ka itiere kod freezer, itiere kaka inyalo kane to ber ka indiko date. Emomiyo wacho ni kendo kuonde ma watie kata employers okel gimiluongo ni breastfeeding space. To breastfeeding space ni en already gima nitiere chik dwaro ni employer ka employer loso kamoro mar breastfeeding kata not kata breastfeeding, breast expressing. Manyiso ni samang miyo chose duoke tich mokwongo onego bedi jatende cha miye gimiluongo ni flexible working. Manyiso ni ok kete gi tich mang'eny ahinya kata mabedi tich mang'eny ahinya. Kaka mar ariyo imiye gimiluongo ni kamoro monyalo bie chak. To kata mana
mana chiro kaka Kisumu, Kibuye, naneno ka gavana oyawo kamoro ma mine nyalo bede mondo ogol chak. Kata mana ka jua kali wanyalo loso kamoro ma ng'ama miyo gole chak. Koro inyal gol chak gi pump kaka wachecha, inyal gol chak gi lwedo. Ji mang'eny wacho ni lwedo bedo mayot moloyo pump. To kata kamano giduto ginyalo yudo gimiluongo ni ginyalo express nwa breast milk. Wang'e ni chiemo ma ng'ama miyo nyalo chamo seche modhodho mondo mi okonye en bende dende obed maber, chak bende oyudre mayot, kata ka en tudruok mar obwongo kod system mondo mi en bende okonye, nikech chiemo bende nitiere kaka konyoga. Kata kamano ka kido kinyalo yiena kaw simb Vivian, halo penje laktar. Halo Nyadimo. Machiegni Vivian. Amor kod studio ma Vivian ka wuok Mabe. Machiegni. Apenjo ni to wacho kamano nyaka nyithindo dhodhito auchiel koko med gimoro. To koro ka kes ma in gi nyithindo ariyo ma ineno ni thuno ok romgi. To bo yie ni mondo ibedne gi gimoro nikech adier nyithindo ariyo ohingo thuno achiel. Mane penjo ga daktari. Laktar no se duoke, kata kamano adwa ni lerne Vivian mondo mi owinje kendo mondo mi owacho ni en gi rude. Ka intiere gi rude. Rude owa gima breastfeeding process en achiel, en demand and supply. Koro kata gin rudes, the more you breastfeed, the more del bro mana adapt magol chak moromo. To gima ng'eny mowacho ni ere kaka inyalo ng'e ni nyathi dhoth maber oyieng'. Mokwongo en pampers kata mana urine, kokalo urine maber. Nyathi ma breastfeed maber onego bed ni 24 hours olokne pamper di uchiel kata di boro. Odiochieng'. Mano pamper mopong', olayo maber, mopong' maber. Kiloko di uchiel kata di boro, mano nyathi ma yieng', manyiso ni oyudo breastfeed. Mar ariyo, clinic card, ema wacho ni the mother child booklet en mamuhimu sana. Nikech sama ng'idhi e clinic cha, to ntiere kama idhi kete kilo. Kineno ka ng'eny nyithindo madhoth exclusively gin gi jaidha malo, nikech kilo dhi kamedore. Koro kopo ni nyathi ma ok med kilo nyalo bedo gi wari matin. To ka omedo kilo maber, to ineno ka lach bende okalo maber, to oyieng', to en ana perception ni ok rome, to inyalo mano nyathi ma breast milk romo. The more you breastfeed, kaka nyathi medo dhoth, e kaka nyathi medo, e kaka chak bende medo produce. Ka iweyo dhodho nyathi, to kata chak bro lal. Ema omiyo samoro ka ng'ama miyo we dhodho nyathi dweche 3, to ineno ka chak lal kende. Nyalo rame thuno, nyalo rame ndalo 4-5, kaso bang' mano koro chak dok piny, nikech koro the brain oseng'eyo ni demand dok piny. Te wach ni kata gin nyithindo 4, chagni biro romo. Kata mana thuno achiel, waseneno joma mine ma ogol negi thuno achiel nikech breast cancer. To thuno achiel cha nyalo dhodho nyathi, kendo ma sustain nyathi mabedi kilo maber, mana kaka wawacho ni endi. Koro en demand and supply. Kiki bede pachi ni nyithinda gi nyaka beni chako krom gi kod weche makamago. Wang'e chiemo makare mar ng'ama miyo madhodho. Koro ng'ama miyo madhodho wacho ni en caloric intensive, manyiso ni dhodho nyathi chalo gi timo exercise. Around 500 to 700 kilocalories ilalo piyo. Koro wasebedo kowacho ni ng'ama yach onego bini chamo 3 meals in a day and 1 extra meal. Manyiso ni kango chamo chiemo kato ochako med the 5 meals omed 1 extra meal. To koro ka en ng'ama breastfeed, koro dhi medo 2 extra meals. Nikech gimokwongo en ni nyathi yudo nutrients kuom ng'ama miyo, the reserves. Koro ka ng'ama miyo kochimo maber, example mar calcium. Ka mama miyo okochamo chiemo man gi calcium maber, to bones kata mana hip bones ema nyathi dhi yude calcium, the 200 to 500 milligrams ma nyathi dwaro dhi gole chogo mar mama mondo nyathi oyud nutrients. Manyiso ni sama ng'ama miyo dhodho nyathi, to preference kata mana preference imiyo nyathi nutrient del miyo nyathi ema dhi yudo. Dende bro bogolo madini e dende mondo miyo nyathi. Bogolo madini e dende mondo ema miyo koro nyako chiem mondo embo bed gi reserves meke madini manyalo konyo, nikech ka nyathi olalo calcium mang'eny to maybe later in life nyalo chande. Koro ng'ama miyo nyaka bed gi 1 extra meal mondo that kind of nutrient loss kata mana caloric loss cha obed compensated. Koro mana just the normal balanced meals, to kendo bende ndalo breastfeeding wa med pi, nikech pi dwarore 88% atal malo gaboro mar chathuno en pi. Manyiso koro nyako ocham omad fluids, kendo mad gik moko kaka nyuka. To wacho ni kan nyuka to bed nutrient rich nyuka. Inyalo riwego nyuka gi wimbi, simsim, koth budho, nyalo rego godo kanyakla, kata mana koth bo, amaranth seed. Very nutritious. Koro kango madho mano. Koro for example, ko chiego kinyi, unyalo do that nutritious uji, kata mana
uji mokete madili mapekno to chamo mano yudo kata mana gi olemo obed rabolo kang sangwen chopo to nyalo yudo chak moro ma warm kendo gi fruit machielo cham. Then lunch time half mar sande obed alode to kendo bed gi fruit nikech alode kantiere milongo ni dhi konyo gin gi antioxidants. Antioxidants gi konye mondo en owuon ogeng tuoche to kendo mondo nyathi oyud vitamin A rich, gin vitamin A rich foods and mostly antioxidants. To nus mar plate no bed gi proteins bende ma healthy. Proteins dhi konyo cells development to kendo carbohydrates. Koro obed gi one extra meal in the day. The normal balance that to kaber at least samo chamo lunch to kose chamo chiemo to oyud a glass of warm milk. Mawacho gi duto te en ang'o ma diher mondo mi ng'ato wiye kik wil godo kotenore kod weche mag dhodho nyathi e yo makare? Dhodho nyathi ok en tich mar ng'ama miyo monyuol kende. En tich mar alwora. Manyiso ni ng'ama miyo onego bed supported ke dhodho nyathi oseyud nitere gi benefits mamoko pod isomo nyaka sani. Ok ne nyathi kende kendo dhodho nyathi en long term. Manyiso nyathi ni dhi benefit samo madho chak no kendo in future kose dongo odhi bedo matuo matin, ok obedo gi obesity kata type 2 diabetes. Koro mondo wa support governments, manyiso ni sirikal, communities kuma wadake, family wa extended family, jok modake yot, kuonde ma watiye, joma mine gitiye, mondo wariwre kanyaka wa support breastfeeding. Breastfeeding saves lives. Erokamano ahinya. Amor mokalo kendo adwoko erokamano mathoth ni weche mag dhodho nyathi gi ilero kendo ilero gi maber. Ok ang'e ni ka ng'ato nyalo tudore kodi nyalo yudi kanye, Dr. Phoebe? KMA Plaza 5th floor, mano Upper Hill. KMA Plaza 5th floor, Upper Hill. Yeah. Mano Dr. Phoebe Wamor kendo wadwoko ne erokamano makende ne in janyuola, ne in ng'ama miyo iwinjo ni tijni ok en mar miyo mokonyore kende to en tija mar ji duto. Tende jogo picha ma wantiere kod gi studio ka erokamano makende ne daktariwa erokamano mathoth. Alexa mano director na erokamano mang'eny. Kachiel kod Lorraine erokamano mathoth. Producer na Papecho Koth Nyamedja erokamano mang'eny. Oriti masani no ngani Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu. Thank you.